Dakika bich adwa ni ukao dakika seconds pradika dek mondo utieki wach achiel maler motegno ne jopiny kaachiel kod jotendwa. Jakom mar jomatatu kwanye gi kanyo. Mili aparo ni biro miya dakika 2 because pok nawacho anything. And therefore kane gima nyalo loro kapok nawacho gimoro. Kare tiel gi wachap. Erokamano Millicent, mokwongo go ni Nyasaye erokamano manomiyowa Raila e gima wa kaka joluo. Mar ariyo awacho ni an gi kinda wuon gi kaka johala mar matatu wamor gi kaka nyocha Raila oiki. Raila noiki as a statesman, and mano en mor ma wan go gi nyadhi ma wan go kaka joluo. Gima gombo ni mondo awachi, adwa nawachi ni nitie gik mane Raila gombo e ngimane ni mondo bed ni timore. Mokwongo ne en riwruok mar oganda. Omiya gombo ni tho mar jakomni obede chakruok mar riwruok mar joluo motegno. It is true ni jaluo e community mawacho dhok achiel kende opogore gi kabila moko. Miyudo ni wan gi Bukusu, wan gi Maragoli, wan gi moko mopogore opogore. Jaluo ni wacho dhok achiel. Koro agombo ni tho mar jakomni onego kelwa together moloyo kaka nyocha wan. Omiyo sama wacho mano tagombo ni wakaw political parties waket kando to wangi unity mar joluo kaka gima important. Erokamano ahinya, wamake gi